Ageno nirio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu, obed Januari, obed Julai, obed Disemba, ndalo duto te onego bed ni ing'iyo ngimani e yo makare. Tiyudo ni diere mag nyasi kata diere mag holiday oganda thoro wigi wil kod kaka gidak, kaka gichiemo kod weche makamago. To nitiere gigo maka wiye wil godo to en ndalo moro matin to bro ketho ngimani kuom ndalo mathoth mokalo. Emomiyo amor mokalo ni wendo wakendo daktari osichope studio, obonyiswa nyinge en nyakanye, olonye weche mage kae to wadoje to kachiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano nya Ruth. Iluonga ni Phoebe Ongadi, alonye weche meke chiemo, puonjo ganda kaka inyal tigi chiemo mondo wageng' tuoche kendo mondo wathiedh tuoche. Kamano. Amor mar bedo kodi ahinya e diere ma wantiere ni, amor mar bedo kodi e studio. Wagoye mbaka mondo mi wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ngima en mwandu. Thothne nitiere gimoro ma wiwa wil ga godo daktari, ma kata doko ni oganda wa ong'eyo to nitiere kaka gikawiga kod maino madwarore, mondo mi gibed kod ngima maber. En pi. Gimo kuom pi Ruth dendwa iluongo ni atamalo 60 nyaka 70 en pi 60 to 70%. Manyiso ni koro pi onge kaka wanyalo wuotho kata bedo kata dak maonge pi. Tiyudo ka ng'enyne kata thothne nikech dich kata mana bedo ni ok ji ong'eyo mang'eny, pi ok en priority ahinya ne ji mang'eny. To modho pi ema kawuono dwan mondo wawuoye mang'eny. Mama Network modho pi. Modho pi. Aneno ka Karuga mano en japicha marwa bende osechake achaka ka entiere kod pige kanyo e chupa omodhe. Adwani mondo wakwong wang'e ni pi mondi iwacho ni kwanda tamalo 60 nyaka 70 mar del en pi. Kuonde mondo kwanda tamalo 30 kwanda tamalo 40 ni en ang'o? En muscles, bones to giringo. Manyiso ni koro muscles, bones, giringo mago modong gi moko kaka hair, nails. Lakini ng'enyne en pi. To kata mana remo bende mawuothe i dendwa 90% en pi. Koro wacho ni onego bed ni wamodho pi. To iwacho ni samoro ji wacho ni wamodho 2 liters kata 3 liters depending. To mondo ing'eyo kiwango mar pi monego bed ni modho nitiere gik mang'eny ma determine Ruth. Mokwongo the age kata mana higa ma intiere nyithindo matindo kiwango mar pi monego bed ni gimodho opogore gi kiwango mar pi ma joma dongo onego bed ni modho. Bende status mar health mar ng'ato, ka en ng'ama miyo madhodho nyathi kata miyo mantiere gi ich, pi mobro bedo kobodho odiochieng' bro bedo mang'eny moloyo ng'at ma onge gi ich kata ng'at ma ok dhodh nyithindo. Kendo bende jok matimo exercise kaka picha miketonwa maber kae ni katimo exercise kata orako mang'eny kata activity levels, yani tich ma miyo luya wuok mang'eny, kendo mano bende bro miyo ng'at machal kamano kiwango ne mar monego bed ni modho pi bedo malo. Physiological, obed ni otuo jok ndalo ma ng'ato vomit kata ng'ato diarrhea, ofuloni kendo koro medo lalo pi mang'eny e dende, koro kiwango ne mar pi bedo mamalo matin. To as a principal rule wacho ni joma mine lita 2 kata lita 2.5 e odiochieng' ber kodgi, joma chuo lita 3 kata 3.5 ber kodgi odiochieng' achiel Ruth. Kata kamano iwacho kacha ni lore kod higni, lore kod kidienya kata kuma ng'ato ntiere, en miyo en ng'ama dichuo, en miyo ndiyo en miyo mapek koso kopek, en ng'ama dichuo matiyo tich mane kata thothne entiere kama chal nade. Daktari ng'ina ber mar pi mondo mi orit liet mar del kata kaka onyalo regulate body temperature. Erokamano ahinya. Mano ber mar pi mokwongo en ni okonyo mondo regulate body temperature. Nikech ing'eyo ni sama wantiere processes mantiere i del kaka digestion bedo ni samoro heat bedo generated mang'eny momiyo samoro wa sweat. Koro ka wamodho pi dhi mondo konyo mondo o balance body temperature. Machielo kendo pi ma muhimu kabisa kata mana ne jogo ma concerned about thieth en ni pi konyo mondo adundo obed ma healthy kata kidneys. Ka kidney ok obedo ma healthy to ng'ato nyalo dhi kata mana makoro oyudo itimo ne mana dialysis. Kaka waneno kacha chande wacho ni health benefit mar water atamalo 79 en kidney health. Koro kidney health no konyo nang'o gi pi. Sama wamodho pi nitiere electrolytes mo wamodho i pi kanyero, nitiere minerals. Pi en 0 calories. 0 calories ofulo ni oonge proteins, oonge carbohydrates, en mana gi minerals mana matin. Koro ka wamodho to odhi konyo mondo cells medel o flush out toxins kata mondo oluoki chilo mabiro kuom chiemo machamo kata mabiro kuom processes moko. To organ ma dendwa matiyo manero mondo gol chilo ma klore gi pi mwamodho en kidney. Koro ka okoyudo pi morome mondo otim godo detoxification cha to onyalo ng'wony, to samo ng'wony chande jatuo ni nyalo ng'at mowuoyo kuom ni nyalo yudo gimiluongo ni kidney stones
kata mana dehydration kata mana koso pi mar muda mang'eny nyalo kata miyo koro jatuo ni yudo gimiluongo ni dialysis. Koro kwa wuoyo kuom pi, wawuoyo kuom gino ma support ngima dhano, nikech ngima dhano oting'o processes malosore del madwaro pi. Dhano nyalo dak wige mang'eny maonge chiemo, to maonge pi to konyal survive beyond 1 week. Manyiso ni pi en very important. Mar ariyo kako ket kanyo ndik ni pi dwarore e brain development kata cognitive kata mana obwongo. Ofulo ni sama wamodho pi cha to cells ma transport remo, nikech wawacho kata ni remo mostly ka wang'iyo remo kachacha 90% en mana pi. To pigno ema remo no dhi tiyo godo mondo o transport nutrients machop nyaka obwongo. Ema miyo ka jok moko mok modh pi mang'eny kata mandalo mach kata in ka chieng' mok imodho pi winjo ka wiyi bari, winjo ka in lazy, ionge gi teko moro mar timo gik monego bedni inyalo timo, nikech kaka nutrients kata mana kaka remo chopo e obwongo, nikech gima nyalo tere malong'o tin ma en pi monego bedni wamodho. Koro pi konyo kanyo bedo e brain development, kendo bende okonyo gimiluongo ni lubrication kata mana wiro joints manie del. Jogo mok modh pi mang'eny sana sana jo winjowa kata jonenowa ma iga osedhi ahinya kata the elderly, kaka iga medore kendo gilalo ndhadhu kata mana kiu mar winjo riyo. Koro sama giwinjo ka riyo no lal to mang'enyne giwigi wil gi pi modho. Tudo ka ndalo mok gimodh pi ahinya to kata joints winjo ka choke remo, choke kata kuwuotho to iwinjo sound moro ma chogo timo, nikech onge lubrication moromo madonje i bones, onge lubrication madonjo kata mana e wang'. Sama wang'o tuo nyalo bedo gi other infections makelo. Kendo koro kata mana adundo gi keto kanyo iluongo ni chuny, heart 75% bende konyo pi, nikech maka kaka nwawacho ni pi konyo mondo o transport nutrients, kendo pi kobedo maber to konyo mondo o balance electrolytes miluongo ni sodium gi potassium. Koro ka pi obedo mang'eny e del kata ka pi obedo moromo e del, to kata mana gigo kaka high blood pressure manyalo hinyo heart bedo mapiny. Ilero na maber mokalo. Adwa duoki kar remo ka. Remo ka iwacho kata ni thothne odwaro pi manyalo romo kwanda tamalo 94% ena pi kachiel kod gik matin mantiere iye. Seche ma ng'ato komodho pi moromo, tudna kata mulna weche mag remo kod pi kaeto adwa ni mondo mi duogna kar obwongo ka nikech obwongo bende dwaro pi mang'eny. Wantiere kod okang'eyo kaka uluonge ga gi dho mar lakteche. Gimoro ma obwongo bede ochalo ka gima obwongo bedo cushioned gi gimoro machalo pipi machalo thinyo ma bende en pi mokalo. Mulna ariyogo kata wadhi nyime kidieny machielo. Erokamano nyawacho ni remo en 90% pi. Manyiso ni tich ma achiel kuom gima nwacho ni benefits meke modho pi en transporting system, yani enema del tiyo kode mondo o transport chiemo kotere ogato remo maler, remo ma ok ler, chiemo nutrients. Kech kawa chiemo to wasebedo kwa puonjore ni chiemo go yudbede del kaka nutrients. Koro nutrients to nyaka gibed gi mechanisms manyalo wuotho kodgi e del mondo gidhi kuonde ma idwaroge. Koro kwa modho pi maber to nyalo bedo kelo gimiluongo ni nyalo kelo koro nutrients ka ok bed transported maber e remo. Koro enoko ndikacho ni health benefits of water atamalo 94 en mar remo. Koro kar mwacho mar brain cha ben mana the same thing, nikech pi emitiyo godo mondo ter nutrients gi e obwongo ka gole obwongo. To koro ka pi tin manyiso ni remo malong'o ok bi chopo e obwongo. Koro remo miyo ka ng'ato wacho ni osikol. Jomoko bende kata moods ndalo ma ok omodh pi maber tiyo kata ka moods ge, stress level, depressive levels bedo malo. Koro ng'ama kamano ero nyalo bedo ni nitiere gi gimiluongo ni mild dehydration maka obedo piny komodho pi to nyalo konye. To kata kamano be samoro nyawacho ni pi ber ahinya, koro ibedi modha mang'eny. To kimodho pi mang'eny be samoro nyalo kelo medical problems, nikech ka omodho pi nitiere gimiluongo ni electrolyte balance. Koro ka omodho pi mang'eny mokalo kaka onego bedni wamodho odiochieng' to sodium mantiere e dendwa dhi lungore kata chumbi dhi lungore, to kolungore to pi bedo mang'eny. Kosebedo mang'eny to cells me dendwa nyalo swell kata kuot. To sama cells go kuot nyalo bedo fatal. Koro pi ber to kendo ok ober mang'eny ahinya, bende ok ober matin ahinya, ober mana moromo. Kaeto bende mana kama ni mulono chumbi kachiel kod madini mantiere del kaponono ni modho pi mang'eny ahinya. Seche ma iolo pi kata seche ma idhi e show milayo cha, ibro po kigolo gi mang'eny mokalo mamoko mano onego bedni dong' e del ibro po kiywe gi duto te ma ok onego bedni iwe dendi maonge kod
madinigo. Dr. Phoebe adwa ni mondo mi kapok wawuok kanyo nikech twagni bur kendo ng'eny, tadwa ni mondo mi oganda wa ochikitgi maber. Pi ber kendo ber saidi mak mana ni kong'eny ahinya to ok ber. Nitiere kaka inyalo ng'eyo seche ma pi ng'eny ahinya e dendi mok ber. Kuom ranyisi seche ma iolo pino. Inyalo ng'eyo rangi mar pi. Rangi mar lach ma igolo ka koro iolo pi mang'eny e dendi kata ka pi tin mokale dendi to ibro ng'eyo nade rangi ma bro nyisango kotende kod levels mag pi e dendi kod kaka dendi chalo. Erokamano ahinya, ipenjo maber kabisa ni ere kaka wanyalo ng'eyo ni imodho pi moromo kata ok oromo. Kata matin kata mang'eny. Mokwongo warito gani mondo riyo ohewa koka wamodho pi. To seche ma riyo biro no nyiso ni gimoro ni mild dehydration osechako bedo. Koro onego bed ni wamodho pi gi mpango, ok ni wamodho pi mana kwa winjo riyo. Koro riyo no en achiel kuom gima nyisi ni ok yud pi moromo e dendi kata dendi dwaro pi. Mar ariyo bende kaka wa urinating kata mana lach. Onego bed ni ka ber adult maonge gi problem moro amora idhi e cho olo pi di uchiel kata di biriyo e odiochieng' achiel. Koro ka ineno ka olo ni pi e odiochieng' bedo matin, samoro dichiel kende kata diriyo kende kata didek. Mano kendo nyalo nyisi ni samoro dendi ok yud pi maromo nikech pi cha ka imodhe ema dhi konyo mondo nutrients o transport odhi konyo mondo detoxify kata mondo ogol chilo mantiere e del. Kendo bende samoro kaka wacho ni feelings moko meke moodiness kata bedo ni iol kata bedo ni ich wang' moko matindo seche moko be bedo ni stress kata mana mood feelings mago bende nyalo kelo kata mana wich bar moro mijo kabiro matin to dhi nyalo bedo ni mild dehydration ose develop. To kaka iwache maber no rangi mar lach bende nyalo chiwonwa a sign manyiso ni wamodho pi mang'eny koso wamodho pi mok ng'eny. Ka en dark yellow kata mana ma ratong' ma deep to ok ber ahinya. Ber ka obedo pale yellow kata towards watery. Odhi ka gimo chalo gi pi. Lach ok nyal chalo gi pi kabisa nikech oting'o some detoxify. Koro kobedo koler towards kobedo koler. Koro ka idhi ng'iyo ka lach output mar lach ka otin ahinya kata ka rangine o deep ahinya in yellowish ka ok en pale kata ka ok lure gi rangi mar pi to nyalo nyisi ni samoro ok imodh pi moromo e odiochieng'. Samoro imodhe saidi ma koro iluoko system ahinya. Nyaka moko nego bed ni luoko idhi golo. Mana kaka Dr. Phoebe wacho lach ok onego bed maler ka pi kama. Kendo koro en ranyisi machielo ni gimoro ok ber ahinya. To wacho ni ok onego bed obed rangi moro ma bende strong ahinya. Onego bed clear. Samoro banya ok ni akobeda onego bed clear. Clear pale yellow yani yellowish and pale and clear. Ok ni very yellow. Ka en ratong kata en another color mopogore gi pale yellow towards being clear to nyalo bedo ni samoro ok yud pi moromo. To kendo dhi e cho frequency ma kaka dhi e cho e odiochieng' e lach bende nyalo nyisi ni samoro dendi onge gi pi mo excess monego bed ni ogolo. To tik mar lach bende nyalo nyiso kaka pi nitiere del. Tik mar lach samoro nyalo nyiso gik mopogore kaka ammonia levels, kit chiemo mwachamo. To sana kwa dwa ng'eyo wach mar hydration to wang'iyo rangi mar lach to gi quantity mar lach to gi frequency mar DHO. Wayudoga ka thothne iwacho e yore manyasani ni kaber to modh pi e seche mag okinyi kapok ichamo gimoro amora. Seche ma ng'ato modho pi kata ka ng'ato sechiemo kata ka ng'ato pok ochiemo, seche mag okinyi, seche mag odiochieng', seche mag otieno, nitiere kama pi dwarore mogik e del koso en tek ni iso pi e dendi, iolo pi e dendi, mano ema en. Erokamano ahinya Ruth, ing'e ni ka wacho ni imodh liters 2 odiochieng' gi nus kata mana liters 3, mano nyiso ni wanyaso ni mondo imodh glass machal kamaendi 8 kata more than 8 molo 8 e odiochieng'. Koro ka ing'iyo manero nyalo bedo ni mang'eny, actually ok 8, 12 kamaendi. Koro king'iyo kamano mondo iyud that 12 nyaka ichake chon. Nikech ka ok ichako modho pi gokinyi to kata mana during the day ok inyal yudo thuolo mondo ichop glasses kata mana quantity mane wawacho. Koro wa advice gani mondo ichop quantity madwarore mar pi odiochieng' to every meal obed gi pi. Koro jomoko be wacho ni beneficial modho pi gokinyi, inyalo modhe mawom, inyalo modhi kete ndim, inyalo kete cucumber, inyalo timo gimoro amora e pi. But iwacho ni samoro amora michiemo to
tem mondo imodh at least a glass of water with every meal. Koro mano kidieny achiel manyalo konyi mondo ing'e ni pi mane modho through the day. Mar ariyo, bende nitiere gik moko be ma wachamo mantiere gi pi kata chiemo mwatedo man gi pi. Kaka liquids kaka nyuka, obed kata mana coffee, tea, cocoa, gin bende sama waloso gi kata mana ng'eny chiemo mwachamo iloso gi pi, kata mana soups bende nitiere gi pi, juices miloso meke matunda mwanyalo blend bende mago nitiere gi pi. Koro mago wabedo encourage ni gimbe wachamo gi in the course of the day kwa wario gi pi. To pi modho kawa modhe before meals depend gi after meals. Depend na ang'o Ruth. Nitiere jogo madwaro ni mondo lose weight. To kayo jok madwaro mondo lose weight wa advice kata manda mondo wit ratil wa advice ni omodh pi kapok ochako chiemo. To kobed pi mang'eny ahinya nikech pi mang'eny ahinya nyalo kelo overload. Mano wawacho chande. Koro nyalo with a glass of water kapok ochako chiemo nang'o nikech pi en gima iluongo ni empty calories. Manyiso ni odhi mana keti mondo yieng to calories modhi mede dendi onge. Emomiyo wathoro wacho ni kiwinjo ka riyo hewi to afadhali kaw pi komondi. Kineno benefit achiel kanyero okonyo mondo wit ratil. Koro mano kidieny achiel manyalo modho godo pi. Before a meal imodhe nikech en empty calories odhi mi feeling moro mar yieng cha, to sami yieng cha obwongo dhi bedo triggered ni koro chiemo romo, ok idhi chamo chiemo mang'eny ahinya. Jok madwaro ni mondo omed weight bende gimbe gin gi kidieny gi. Gin wa advice ni gimodh pi at least half an hour bang' chiemo. Nikech ka gimodho pi within the meals kata mana before the meals to gidhi bedo mayieng moloyo kaka dwarore to they may not get the weight. Koro jok madwaro gain weight to wa advice ni at least half an hour bang' chiemo to ginyalo modho the glass of water. Wamake makakanyo en penj laktar ko Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Daktari wawacho ni pi glasses adi 12 e odiechieng' kodiechieng'. Nise mudhadi daktari chakle ko mudho adek koro nega I have 8 more to go. Kao mara ng'wen. Seche moko mara ng'wen in bende modh pi ka waduogo to wadhi nyime e chenro ma kawuono mar penj laktar kik isud kata matin. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Mor kod ilo okwako pinya kwa Ramogi Jwang' e kinde gi ma wantie sikuku. Dhok, rombe kachiel kod diek thosi waya. Mor ma wan go sani nyaka Ramogi Jwang' kik icham kendi nyaka Ramogi Jwang', para ne nyawadu. Wang'eni ok osebedo higa mayot ahinya lakini kalure kod ng'wono ma Nyasaye ochopo nyaka kuma wantiere odiochieng' ma kawuono ni. Emomiyo wawacho ni Merry Christmas. Adier, ibiro miyo wawuoyi kendo loch nobede lwete. Noluonge nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Machiegni kendo penj laktar ko Ramogi TV ngima en mwandu. Ber mar pi ng'eny mokalo. Kata kamano koro kiki hindrie
makori modhe ni Dr. Phoebe gi Nyajimo nowacho ni mondo mi wamodh pi makori modhe mi bed kod overload, wanyalo bedo kod overload mar pi ma bende nyalo kelo ni chandruok nikech seche ma iwito chumbi kachiel kod madini mane dedi daktari adwa ni wachagi kanyo seche mi wito chumbi kachiel kod madini mantiere nyalo kelo del miluongo ni low blood pressure kata hypoglycemia. Sama low blood pressure no koro bedo drowsy ma ok ber. To gima ber ne ni mondo yud ka ng'ama modho pi mang'eny anya be ok yot ga yudo. Nikech kata mana chopo kikombe 12 bidwaro go samoro ok yot. To koro ok ber ahinya ka wamodhe mang'eny nikech onyalo kelo mondo madini go lungre kaka iwachono to ka sodium olungore ma electrolyte imbalance obedo to koro bedo gi miluongo ni hypoglycemia. Manyiso ni remo over diluted ma koro keto low blood pressure. Kasto kaka wawacho cha cells made del bende koro kuot to koro sama gikuot cha be koro kelo problems moko e del. Ne picha mokwongo ne waneno kacha kama ni keto kaka fuoni mopogore mag del madwaro pi ne waneno kacha nyarogno, kidneys ne waneno kacha kama ne poko wene en lungs obo kachiel kod airway ka kuonde ma yamo kale ka chope obo ka to ngini yamo ni bendang ne chopo ma dhie fuoni mopogore wamule kanyo kotendre kod pi e del kaponono ni pi okoromo kachiel kod ka pi oromo maber. Ero kama na inya gimomiyo waketo organs gi kaindi en ni pi konyo gimiluongo ni lubrication kata mana o lubricate joints kech ka joints o kata mana organs kaka lungs, heart, bones, eye, brain, organs gote ka gikoso gino lubrication kata ka gibedo over dry to ginyalo mich kaka lungs nyalo mich koro kelo problems kata mana meke chest. Koro gimane okwaketo kaindi en kaka pi konyo e digestion nikech pi bende konyo mondo chiemo mwacham ka obed digested kendo nutrients obed transported maber e del. Ka nutrients ka digestion okotimore maber kata ka pi okobedo malongo e del manyalo konyo mondo digestion otimre to bende nyalo kelonwa problem. Koro ka pi okoromo e del e ka yudi ngato nigi gimiluongo constipation kata oko matek. Ka okobedo matek nyiso ni pi onge moromo mondo oriwre gi chiemo cha mondo ang owuog oko ma iluongo ni normal. Koro ka obedo constipation samoro bende bloating kata mana ich makuot ka okomodh pi moromo digestion ok timre maber koro ng'ani endi bedo ni onge gi kaka chiemo nyalo tiyo e dele madong. Koro chiemo bende pi konyo gimiluongo ni digestion kendo pi bende konyo mondo kata ngozi iluongo ni skin mar dendwa onen ma healthy kata mano onen man gi afya. Kiyudo ng'ama ok modh pi mang'eny to kata ka idiyo ring lote kama tineno ka ntiere mild dehydration kata ringo no bro dong e lweti kapok odok mondo ringo no dog piny bedo matek nikech onge lubrication moromo e del kata mana e ngozi. Koro mano bende nowacho ni nyalo bedo ni achiel kuom ranyisi minyalo ng'eyo godo kaka ng'ato ok modh pi. Ng'enyne mano yudore kaka nowacho e jowa ma age osedhi mang'eny kata wich will bedo mang'eny nikech urge mar yudo kiu kata mana mondo ong'e ni seche gi koro pi onego bed ni amodho to koro gionge go. Koro sama gionge godo gina maber to gikia ni yie kucho dehydration timore. Koro dehydration to chako neno e wengene ok obi neno maber nikech wang'e osiko tuo iluongo ni dry eyes ma koro chuno ni koro dhi ng'iyo neno daktari mondo kendo ketne drops iluongo ni lubricants mondo koro wang'e cha onen maber. Chako neno obwongo which will bedo obedo kool teko mar timo tije ok obed godo malongo. Ido kata ka ng'at manya nyalo timo tich no ko timo matin to sebet nikech pi onge dende moromo mondo okonye mondo processes kata mana mondo oyud teko mondo otim tije malongo. Ido ka koro kendo bedo gik moko kaka kidney stones kata samoro bende ko bedo too much to nyaka tamana dhi e dialysis. Choke ne be koro chako rame bang'e nikech lubrication mar joints cha onge. Ko timo kamtijo ka chogo go ni twatwa nikech chogo otuo onge lubrication moromo mondo okonye obed maber. Kaso bende kaka nwacho ni high blood pressure be nyalo bedo nikech levels meke pi mantiere i remo. Abodwe kichen matin e weche mag digestion kata rego chiemo ipimonwa kata ni chiemo bende dwaro mana pi mondo mi oregre ich koseregore ich to remo kwanye kosedhi e ombich matindo to remo kwanye remo wuotho kode kuonde mopogore nyaka e obwongo nyaka e lith tiendi kamora mora e dhok ka e kuma digestion thoro chakore godo e kuma rego chiemo thoro chakore godo nikech seche mikawo chiemo tikete dhogi ibonjake ibonyame gi laki donge seche mitimo mano okikore kod olaw ni bende en kwanda tamalo mar pi bende wanyalo ga chopo kamoro ma ng'ato nitiere kod olaw manok kata olaw matin makoro digestion kidieny mokwongo mar rego
chiemo e dhok nyalo bedo matek. Po nono ni wantiere kod kidieny makamano thothni en ang'o mathoro kelo chandruok makama? Erokamano, gimluongo kelo chandruok makamano en ga samoro medical conditions. Nitiere medical conditions, sana cancers, meke wich, meke wang, meke throat, samoro olaw bedo matin. Kendo bende samoro be treatment, kata mana kidieny meke thieth mawayude, side effects meke thieth mawayudo, kata bedo ni en chemotherapy en tuo mithiedho godo jo cancer, samoro raise go kontiere e dho kata mana e duol, ng'enyne koro saliva bedo matin. To be conditions machalo kamano, koro ng'ama kama endi koro nyaka omodh pi matin konjako godo chiemo matin konjako godo chiemo, nikech ka onge saliva moromo, mana kaka iwache maber cha, to chiemo nitiere starch machako mana bedo digested e dhowa. Ka ok oyudo law moromo kata ka ok oyudo pi moromo, to onyalo bedo ni oyudo chiemo ma partially digested, ma koro dhi kala kaka konye, koro bedo mana ni ok konye kaka ne onego be ni chiemo no konye i dende. Ilere maber mokalo, kanyo nadwa ni mondo mitiel malong'o tawinjo kikele kaka dwaro, nikech adier matiere kod oganda ma samoro nitiere kod tuoche mopogore opogore kaka mag cancer, radio kachiel kod chemotherapy nyalo tuoyo olawe dhok, makoro ang' no chun mondo mi ng'ato omodh pi kata ketne artificial saliva mondo mi oyud kaka onyalo konyore. Temperature mar pi, Dr. Phoebe, bed ni oliet, bed ni ong'ich, kata beda ni en room temperature, bende nitiere kaka mano nyalo loko konyruok mar pi kata kaka pi tiyo e del? Erokamano, inya wacho ni samoro ka wantiere environments mang'ich, kata ka wa go through a flu season kata mana homa, wanyalo bedo advice mondo wamodh warm water, to kata wamodhe in form of ice kata in form of warm kata hot, to del wadhi kweye mondo ti kode temperature ma del dwaro. Koro nyalo mana kelo comfort moro matin, nikech ji mang'eny modho pi ice for a long time bende oseyudo ni nyalo ketho lungs ka imodho pi motimo ice for a very long time, in kinde ka kinde, later in life nyalo kelo problems mantiere e lungs. Koro temperature mar pi ok really matter, to onyalo bedo ni according to your taste. Samoro idwaro ni mondo imodh pi mamor gokinyi kaluwore kaka ichiyo, pi mang'ich ji mang'eny ok nyal yudo godo gokinyi. To kata imodhe mana koliet to dendi pod dhi kwe temperature modwaro ni mondo ang' oti godo. Koro ka ok owang'i e dhogi to modhi amodha. Kata oliet kata ong'ich, luwore kod kaka kor lwasi chal. Diere ma piny ng'ich, diere ma piny liet. Niwacho kacha ni gin glasses 12 kaber, odiechieng' kodiechieng' kaber. Inyalo dhiri 8 10 krach ahinya, to kik idhi matin 6 kata 5 e odiechieng' kodiechieng'. Ka ng'ato thothne odhi nindo gimoro saa 3 saa 4, sama ber mogik mar modho pi nyalo bedo sadi, nikech chutho kaka in Dr. Phoebe e weche mag chiemo makare, ngima en mwandu, kaka inyalo ti kod chiemo e yore mag geng'o tuoche, thiedho tuoche kachiel kod chango del e yore mopogore opogore. Ileronwa ga ni nitiere seche ma onego bed ni chiemo kapok idhi nindo. Tereni ok onego bed ni chiemo to dakika 30 tisedhi nindo, kata dakika 10 tisedhi nindo. Onego bed ni chiemo ka seche 2 seche 3 kapok idhi nindo. Adwa ni mondo miwamula ne weche mag pi ka. Pi bende nitiere seche ma iketo, ka ok ni ma iketo maber, ma iketo kapok idhi nindo. Ka imodhe, koso nitiere seche ma onego bed ni imodhe kata itieko kapok idhi nindo. Ka nitiere tang'o momiyo? Erokamano ahinya Ruth, nikech wawuoyo kuom pi, koro chuno ni nyaka ipangri, ibed gi plan, nikech mondo ang' ichop glasses mawacho go te samoro ok yot. Koro wacho ga ka endi pile ni in a day wanyalo chamo chiemo gokinyi, chiemo moro saa 4, lunch chiemo moro saa 10 gi godhiambo. Mano at least chiemo 4, at least 4 meals in a day kaber. Koro wacho ni in every meal kinyalo modho 2 glasses with every meal, before or after. Koro manyiso ni breakfast cha kai poki iwuok ot, kichiewo gokinyi tinyalo modho pi glass achiel ma warm. Jomoko kao pi glass achiel cha to nyalo keto kata mana, inyalo kete cucumber, inyalo kete lemon, inyalo kete kata mana ginger. Ok dhi ketho ber mar pi, dhi mana mede obed gi taste matin, to kendo dhi mana mede mondo obed gi ndhadhu, kendo dhi medo ne nutrients moro matin. Koro gokinyi kimadho glass achiel cha, kapok imadho breakfast, tiyudo breakfast mari, kapok iwuok ot ka ng'ama dhi tichako madho moro, already isetimo 2 glasses, isegolo 2 glasses e wi mane dwarore kande. Kendo gimoro ang' saa 4 bende kapok ichiemo. Koro yudo ka by the time sapa miwacho cha chopo, tisemodho gi 8 kata madhi 9. Koro kapok ichiemo kaber ahinya, to ka in ng'ama nindo saa 4 to wacho ni at least by saa 2 oyud ka isechiemo, mondo koro i allow digestion cha otimre kapok i lie flat. Nikech sama wa lie flat,
ka wanindo to metabolism bedo malo. Koro ka itimo kamano with every meal kikwano kamano, by the time godhiambo chopo tidhudo ka isechopo glasses 8 kata 9. Samoro bende wa advice ni kinyalo yudo chupa matin machalo kama, kata mana chupa ma kawaida meke pi mwang'iewe duka gieki to kori wuotho godo. Ka in ngama timo ohala e chiro, kata in ngama nigi biashara ne moro kata jua kalini, koro mano be nyalo konyi. Koro kise modhe to samora mora modong empty to ifile up. Ka iseng'e quantity mare, chupni matindo mwang'iewe duka ka gin 500 ml. Koro manyiso ni 500 ml kama miyo nyalo wacho ni amodhe 5 odiochieng'. Koro samora mora mi modho achiel to ikwano kamoro kingeni chakre gokinyi nyaka saa 7 asemodho 2 adong 3. Koro mano be is another motivator manyalo paroni. Ken gi chupa machal ka mind and about 1.5 liters. Manyiso ni mae ka modho the whole day, taburo mana dongi mana matin manyalo modho godhiambo. Koro kange ni amodho matin gokinyi marom kama indi, ang sa lunch achaka modho marom kama godhiambo marom kama, mano bende nyalo konyi paro nikech wadwa ni mondo watem matek kik warit mondo kiu odonji kata mondo riyo odonji. Sama riyo odonjo cha already dend osebedo gima yudo ni mild dehydration. Koro mondo wamodh pini moromo nyaka wakete gi mpango, to kendo nyaka wakete mondo wang'wi wawil gi chiemo tek. Koro samora mora mapoki chiemo tiparo ni bang' chiemo ni, before chiemo ni be amodho pi, kata during chiemo ni be amodho pi, kaluwore gi kilo ma in godo kata kaluwore gi gimidwaro achieve according to health kaka ne wasewachecha. Tire bende chiemo moko mantiere gi pi naturally mwanyalo incorporate diet wa bende. Mano wabong'io bang'e matin. Adwa ni mondo watiek kar chiemo makare kapok idhi nindo, modho pi makare kapok idhi nindo, nikech thothne chai to nisegolae wach mar madho chai gotieno. Kata kamano pi kapono ni ng'ato modho pi mang'eny kapok odhi nindo, samoro no kigoye maber godiechieng' pok idhi nindo, kata idwa ni mondo mi itiek glasses 4-5 kapok idhi nindo gi, odhi biro kod challenges mamoko. Tiende ni ang' biro chudo ni chiew sate kidhi olo pi, o kamano daktari? Mano kamano wana seche ma isechung sate kidhi olo pi, odhi interrupt kata odhi ketho nindoni. Seche moseketho nindoni, ibo bedo kod chandruok mar nindo ma ang' nokel chandruoge mopogore. Kanye madwa ni mondo mi mulna mana matin nono chandruoge manyalo biro kotende kod modho pi mang'eny moleo ma ang' noketh ni nindo, ma ang' nokel chandruoge mamoko mag ngima, nikech wadwaro ni bed gi ngima maber seche duto. Ero kama na inya iwache maber kabisa. Emomiyo watemo wacho ni kik warit nyaka gotieno kwa modho pige gite, nikech nyalo wacho ni hey saa 12 oseromo asemodho glasses 2, koro idwa ni mondo imodh 6 gadichiel. Wasewacho ni pi mobiro mang'eny kata ino kiwinjo kata kad iwinjo dizzy, to kama wadhi nindo sana nyithindo matindo matemo bende control bladder, ka omodho pi mang'eny kapok odhi nindo, Ruth ing'e ni nyathino ang' dhi layo e kitanda, nikech samoro bende wiye nyalo wil chiew gotieno. In bende mana kaka iwache maber no, kimodho pi mang'eny bende koro nyalo interfere gi nindo mari, ok ibi bedo comfortable nikech idhi bedo kokuot, bende kata nindo no mondo bi malong'o ok bedo maber, nikech gima nwacho makoro dhi timore mos sodium cha nyalo bedo over diluted. Ka obedo over diluted to cells okuot go kelo unconscious, ka in unconscious samoro be ok ber. Koro wacho ni mondo yud pi malong'o distribute throughout the day, to ber mana ka ichake gokinyi sama ichio mondo target by the time modhiambo chopo to yudo ka isemodho gi kaka dwarore. Thothne waneno ga chandruok gi nyithindo modho pi, mak mana ni gero ga modho pi kapo nono ni okike iye, okete olemo, loke pi olemo kod weche makamago. Ere kaka wanyalo keto chenro makare giyud pi moro medeni, nikech ng'eny nyithindo bende actually gitegno ga moingo jomadongo, nikech nyathi nyalo chapni makang'e chomo kako chapni odiechieng' mangima to wa ka nyaka Migori. Ero kama na inya modho pi mar nyithindo sana sama koro gine holidays ni bedo challenge, to en gimiluongo ni culture manyaka waket kuomgi, nikech tim manyaka wapidhi, nikech ka nyathi odongo gi chiemo ma juices motimo sukari, mane gimo bro ng'eyo to obo bedo ka o crave kotiko ni dende dwaro sate, ka en soda, ka en juice, ka en ang'o, tende bro bedo ka dwaro sate. To ka encourage kotin kochako chon to nyalo konyi. Koro giminyalo timo en ni mokwongo inyalo temo gi fruit juices madala ma obedo blended e yot.
koro nyalo blend e yo to imedo pi e iye kanyo ero. To kendo bende nyalo temo negi kata mana squeeze orange e pi modho kaka no wache chande mondo oket ndadhu matin e pi. To kendo nyalo keta sama koro ng'ato nigi chupa ne mong'e ni seche gi my target na my keto ne sama imiyo gi tich gokinyi ini dhi luoko sande to ng'ato nigi pige ma godhiambo pinyo ni tang'ani na ng'ata di mondo modho koro ka yen kada gi kamano to gimbe gi cooperate. Koro ma culture manyaka waket kaka jorit nyithindo kata kaka jonyuol mondo gidong ka ging'eyo ni pi kendo bende ipuonjo gi benefits meke pi. Ka gimodho pi maber ok obi ol kotugo bende ok obi problems ok obi yudo kata kaka odongo and all that. Koro ka wa encourage gi ka waketo ndadhu matin e pi, waketo pi temperature opogore ka piny ng'ich ahinya nyako keto negi warm water, nyalo kata mana keto kata dawa keto mondo jiteo modho chiemo kaka dawa en tangawizi, ginger kata mana honey bende nyalo kete e pi matin mondo gitem gimbe gimodh gimbe glasses auchiel gi kata boro gimbe kaka nyithindo matino gimodhi. To mana ka wapunguza sukari mang'eny mantiere juices ka wapunguza in case the cells marwa oketni kaka imedo miye sukari eka kobro medo dwaro, manyiso ni koro kimedo punguza to kata mana dwaro mar del meke sukari cha bende bro dok piny. Kopogore kod mano seche ma gintiere dalano ginyalo madho nyuka ma bende nise wacho kacha ni en pi bende entiere kod pi kado soup en pi. Kopogore kod mano gik moko kaka chai kata yogurt mago duto te gin pi wamake makakanyo. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu gin dala gidich mokalo to kaa ema thoth ne gikwanye tuoche mopogore. Wayudo kacha ni pi nyalo miyo del bedo motegno mokalo kendo bedo maber, manyiso ni kata tuoche matindo ok bi mako joma tindo gi diere mag intiere e rusa. In bende mondo mi ngima ni odhi maber, pi glasses 12 ka ber odiechieng' kodiechieng' kik isudi waduogi kidieny mogik. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber mi ol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. En kinde ma waparo e nyuol mar Ruodhwa Yesu Kristo, kindeno mar Christmas Nyakwar Mgajwang' kwa paro hera ma Nyasaye no nyisowa kendo oro wuode ma Biderma mondo tho ne richo marwa. Miyo wan bende wabed ranyisi makare matin ma intiere godo pog gi nyawadu mondo waduto wamor kanyakla. Merry Christmas. Nonro mar Infotrack oyango ni kwan matin kende mag Jo-Kenya ema chano dhialo nyasi mar skuku ka jomodong' ywago pek mar ngima. Gi samwa wuoyeni kiwuotho e ward ka ibo yudo ka nyithindo mine monyuolo nyithindo adek gin mine 2. Mine monyuolo nyithindo 2 miluongo ni rude gin mine sama wawuoyeni gin mine 5. Morgi ilo kwa kod thieth maduong' ma Homa Bay tok mine moyo 4 go rude seche machuok motelo ne nyasi mar skuku. An gima nene e Ford ni okonyowa kaka wan jomorem malwetwa tin. Koro sama okonyowa ni
to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa nodhi ahinya. Bura mar Ford e dho wedhe ma Homa Bay oyawo thuolo mar ohala mar mako nyapos ma itiyo godo e lupo kendo miyo ji yuto mabup. Machiegni kendo penj laktar e Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono okwangi tuoche, okwangi siptal, okwangi yedhe, okwangi sindeni, okwangi pichni, okwangi MRI, okwangi X-ray, okwangi mago duto te. Kawuono wantiere e weche mag pi. Iwacho ga ni nitiere yath maduong' mokalo en pi. Yath machielo en chiemo. Tiene ni dendi nyalo bedo mangima kata dendi nyalo tho kapono ni iketo pi ma okoromo e dendi to dendi nyalo tho. Chakre mane obwongo nyaka pi en dendi mago te ibro ng'e kotenore kod pi kaka iketo gi e dendi. Daktari kidieny mogik ni wasemulo weche mag nyuka, wasemulo kacha pi olemo, wasemulo kacha gik mang'eny mopogore opogore. Adwa ni mondo mi koro wa incorporate pi e diet. Wadwa ni mondo mi diere mag nyasi kama asamoro ipango nyasi, idwa ni mondo mi wendi bende omudh pi e yo makare. Kanye kama koro wantiere. Kama na inya samoro ka ipango nyasi tinyalo ketonegi pi decorated bottles kata mana ka gin nyithindo to fancy cups iketo kanyo kikombe maridadi bro encourage gi mondo gimodh pi. Ka en Christmas kata kaka koro sani wane Christmas season kata mana New Year ntiere decorated cups ma encourage gi. Ne wantiere kidienje ma kaka koro wantiere sani wanyalo incorporate pi chiemo mantiere kod pi gik mantiere kod pi mabende nyalo konyo e keto pi e del. Okay, ya koro wanyalo incorporate that. Onyalo keto kaka soups kaka ni wacho kato obedo soups maonge gi a lot of salt kata mana a lot of spicy nikech kwa kopedo chumbi mang'eny nyato electrolyte imbalance nyalo bedo kendo wa encourage mondo gi modh pi wa keto pi available kae nyasi kama jo bedo piny to gi bedo kamoro ma ginyalo yude pi modho no mayot ginyalo nene kendo ginyalo modhe obed colorful water natural fruit juices bendo nyalo kete blended juices wanyalo keto mondo wabed ni kata mana kae nyasi to jok ma waluonge nyasi kata kuonde mwadhiego to wamodh pi to kata kae okidhi kamoro to idhi wuoth to podi nyalo ting'o pigi moro e chupa ka en familia kata ka u drive kata ka u travel kanyakla to ng'ato obed gi pige moting'o monyalo bedo ni omadho ka untiere e barabara kata ka untiere kama odhie nikech samang rio donjo to ikao soda emi madho kata ikao juices moko beke packets gi emi madho to dhi kelo gimoro mnongo ni temporary hydration to dehydration this setup di donjo mapiyo nikech chupa achiel mar soda en around kijiko 9 meke sukari manero okalo atamalo mabor moloyo sukari monego beni wa madho e odiochieng' achiel. Koro gima riyo ma pi dhi to konyi ma soda dhi konyi godo cha pi be dhi konyi kode mana koro pi en empty to pi ok dhi medo sukari ma ok dware e del. Dere nyasi kama winjo kimulo ni samuru dhi safar, samuru dhi kata e arus, udhi gik makamago, imulo nwa kacha del maber, teni nyiroke ni tiyo maber, nikech intere kod pi moromo, nyarog no kubed kod chandruok mang'eny, adundo dhi gwecho maber, nikech intere kod pi moromo. Pien del bede ni wacho, ni thoro bedo maler kendo mayom, mano kaponono ni imodho pi moromo, nikech yudo madini, kendo yudo chiemo kaka dwarore, mano wase ng'iyo e kidienye machielo kanyo. Mulna wach mar abudo kichen matin, e weche mag appearance kata weche mag neno. Nikech wacho ga ni kineno maber bende medo self confidence mabende nyalo miyo timo gik moko mabeyo manyalo keto ngimani makare. Yie wich gi pi. Erokamano ahinya. Yie wich ok ahinya gi pi lakini pien del kama yie wich didongo godo no iyudo ka jomoko idhi salon to bedo gi dry scalp kata mana yie wich ma otuo iyudo ka otuo nikech follicles kata mana the skin ok yud hydration moromo e iye kendo kiyudo ka utafiti osetim mang'eny kata mana ne jok mamodho pi to gi jok ma ok modh pi neno ka jok ma ok modh pi to skin gi jabedo dull kata mana mabedo dull motuo tartar is the word bedo matartar kendo ka jok mamodho pi moromo to samoro kata kapok owiro Vaseline tineno ka ok rach ahinya to ka ok modh pi malong'o to inyalo neno ni tara ahinya bi wir Vaseline koro ngozi kendo konyo bende elasticity mar skin kaka wacho mondo skin kik bed ni owengni ahinya or wrinkle mondo kata mana onset make wrinkles go bende pi konyo nikech
diketo miluongo ni hydration ka skin obedo hydrated maber from the inside to konye mondo onen appearance mayang kendo skin bendo onen ma healthy to kotimo kamano to kata mana in kaka iwache maber cha bobedo gi self confidence. Koro e yie wich to konyo mana e scalp mondo scalp oyue maber, scalp obed ma moist, ma ok otuo kata ma ok otar. Aneno ka wantiere kod pi e mesa wa ka odiochieng' ma kawuono wantiere kod olembe kidieny mar olemo mar watermelon, dholuo maber waluonge ni afuoto. Ning'e mano? Kia ng'eyo kawuono afuoto. Iluonge ni afuoto watermelon. Wantiere kod cucumber. Ang'o meni kelonwa olembe gi daktari kachiel kod cucumber ina lota. Ang'o miyo magi wantiere godo e twakwa mar pi odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya. Wantiere gi chiemo gi nikech nwatemo wacho ni to ere chiemo magi kendo mwanyalo chamo man gi natural water. Nikech wawacho ni an adult male 3.7 liters mano way above mwanyalo yude e pi momodho. Koro wacho ni mondo ochop 3.7 liters no nyako cham kendo chiemo man gi pi kaka nyuka, yogurt, chak, soups mwawacho kande. Kendo bende kantiere alode moko man gi pige gi kaonge kai gi spinach en alot man gi pi morome maber, celery, cabbage gin gi pi ma natural. Kwa bire olembe bende watermelon, pineapple, cucumber kaka wantiere gode mesa kaendi gin chiemo bende mwakwachamo. Samoro kata ka ine safari to samoro ne okiting'o pi modho to ikalo kamoro miuse watermelon, chung mondo ing'iew watermelon mondo ji mantiere garingo kaber mondo gicham. Kata mana ka jok ma wuothe Nyanza waka kichomo yo Chabera mtiere kata Homa Bay waka indi chung mondo ichung gari mondo pineapples kande samago madho gin gi natural water madhi konyo mondo o quench thirst. Koro manero compared to chunge duka mondo ing'iew soda kata mana bottled water kata mana mfuko gi uchumi machani, chiemo ma natural water ma wuok e chiemo dhi bedo maber ni ofuko ni moloyo sukari mang'eny ma ing'iew e duka ma samoro ok dhi bedo healthy. Koro ntiere chiemo ma naturally gin gi pi, sana olemo kod alode ng'eny gi ntiere gi natural water. Maka wachamo bende nyalo konyowa mondo wachop target ma wan godo mar 3.7 liters kata mana above 3 liters ne men to gi women. Koro kaka mar afuoto ni ber. Koro kaka mar afuoto mar watermelon ni ma koro ibiro pimo nang'o? Ere kaka ibo quantify nikech ka mudho glass tabo ng'eni ma mudho glass achiel amudho glasses 2 3 4 5 ko onde koro ka yudo pi machiegni tachama afuoto kata watermelon achamo mananas ma ere kaka biro kete ni manya ka beni kora seketo glasses makama idenda kosoma to kori biro mana gezi biro mana winja dendi ka ionge kod riyo tiwacho ni in maber. Kineno ka inyalo kawo window of forward wadwaro squeeze a quarter ni kaka en that quarter noero okobi romo glass mwadwaro iwacho ni kaka piece ng'ado na around 3 tablespoons mano tin mokalo to emana ni 3 tablespoons en pi to en gi antioxidants bende iye to en gi phytochemicals iye bende makonyo mondo ober moko. Koro ok wanyal wacho ni watermelon no kende pi mwanyalo modho mondo chopnwa 8 glasses odi beda tamalo mana matin maybe quarter mara glass kaendi for a quarter piece to okonyo wa mondo o meet nikech wamanyo kaka wanyalo meet target mane waketo mar pi. Manyiso ni koro kwa compare afuoto ni to wapime gi soda ng'ama madhi konyo wasano en afuoto ni oksoda to mana ni afuoto no okonyal bedo pi mang'eny mana kopo ni kawo a whole one kibiye kenyalo chopo kae to kinyal to kine ibed pi ni dwa chamo afuoto mzima bede tich matek matin. Adwa kie cucumber wacho ni nyalo bole pi seche ma imudho pi en achiel kuom alode kata en alot en achiel kuom alode ma inyalo modho godo pi kata inyalo ti godo. Thoth nyalo ga ka ji odhi e yore mag dosruok ikawo ga cucumber tikete wang' anyanya ka ng'ato ntiere kama chieng' ng'enye mokalo elenda wang' ka tikete cucumber ni ene group miluongo ni espa iluongo ni other vegetables kata alode mamoko. Koro cucumber ni ikete ka nikech en hydration en gi pi natural water mang'eny maber kaka ne wawacho cha to kendo en gi miluongo ni antioxidants. Koro antioxidants keke makonyo mondo ober wang'wa sama jospatio kode mondo ka wang' maneno mol kata wang' ma puffy eyes okonyo mondo yaw nikech antioxidants kata phytochemicals mantiere iye ka ibedo kendo ka idhi spato ketni tigole ikete mondo iweye nikech mondo phytochemicals ka wuok through osmosis ka donjo e wang'i mondo ober kanyo.
To koro ober zaidi bende kichame. Nikech samichame cha to koro dhi donje cells, oko dhi konyo wangi kendo dhi konyo skin gi kuonde moko bende mantiere del. Ober zaidi bende kinyalo modho kode pi, maendi waketo ka maendi mondo wakony godo jok ma struggle modho plain water kata pia keto ni do modho pia samoro jomoko struggle mondo modhi. Koro wa encourage gi kanyalo keto cucumber AP slices ka okonyalo yudo cucumber kata mana lemon to lemon be okwa wach pile nikech lemon samoro acidity nyalo medore once in a while. Lemon kata mana slices meke machungwa bende nyalo keto. To ka ochopo godhiambo to kik wi wil mondo iwit water manodongo gimbe icham gi achama nikech gitingo nutrients mane ok nyal wuok e kanyo mondo donje pi modho. Makar tiyo kode e yor dusruok kende nikete e lenda wangi e wangi. Adiere moko ne jo siasa moko wacho kacha ni mano ok dwar explosion, mane dwaro implosion. Tiende ni kodi kete gi iye, oti ko wuok gi iye ko owuok gi oko. To ko wuok gi iye, ko wuok gi oko. To inyalo yudo ni ber nyalo bedo mang'eny. Ber nyalo bedo mang'eny kendo king'iyo kit chiemo mang'eny sana olemo mwasikwa wuoyo kuom gigi. Gin ga chiemo meke ber. Gin chiemo maloso ber. Olemo, obed avocado, obed cucumber, obed apples, mananas. Giloso ber nikech antioxidants, vitamin A, vitamin C, vitamin E mantiere ye kanyo. Kendo yudo ka products mang'eny meke ber bende bedo gi vitamins mwawacho go eko. Koro ka inyalo cham gi moloyo kendo kaka waketo gi dendwa no endo kendo wachamo gi avocado ka wanyalo chamo kendo wakete ngozi pod ber zaidi. To ber kaka iwache no mondo wacham gi mondo gikonywa ka giwuok gi iye ko wuok oko donjo gi iye. Erokamano ahinya. Kidienya mogik madwani wawuoyo odiochieng' ma kawuono en weche mag pi kod jogo ma samoro madho kong'o kata kuoto kuong'. Weche mag hangover gi pi. Erokamano ahinya. Koro iwacho maber jok ma madho kong'o. Achiel kuom gik makelo dehydration sana e nyasi ma wantiere sani en kong'o mang'eny. Nikech kong'o kawa madhe en empty calories of fulo ni onge gima odhi konyowa godo. Kasto kong'o bende interfere gi cognitive wakata mana mondo wabed gi paro mondo Dr. Phoebe mana matin. Pini wacho empty calories. Kong'o iwacho empty calories. Okay. Dong mano to kori winjo maber. Nitiere kama wadhiye. Nitiere kama wadhiye. Koro kong'o to en empty calories lakini en omedo weight. Okay? Sorry. P ema empty calories. Kong'o ntiere gi calories. 1 gram of kong'o nigi 9 calories of kilocalories. Manyiso ni kong'o ntiere gi calories. P ema empty calories. Okay. Koro sama wamadho kong'o sana kidieny meke nyasi sani dhiro keto interfere gi cognitive kata mana interfere gi mental status maro. Manyiso ni ng'ani ok bi winjo riyo nikech kong'o mamadho cha brain osebedo interfered with. To kwa madho kong'o mang'eny bende kelo gimiluongo ni dehydration. Gima jok mamadho kong'o mang'eny bedo ga ka suffer from dehydration. Koro ka iyudo ka sama koro hangover biro kata ka koro ng'ato temo ni mondo detoxify ng'enyne gimadho ga soup mar bones kata soup mar ring'o. Moro jomoko wacha ni hangover en ang'o? Hangover en koro ka cells jok mosea madho kong'o koro ka dendi temo mondo odog back to the normal cells. Koro mano hangover manyiso ni dendi temo mondo recover from high dose of alcohol to the normal dose. Koro gimiluongo e kinde kanyo ero miluongo ni hangover. Koro wadhi nyime. Koro wacho ni kong'o mang'eny bro interfere gi the levels of water mantiere del. Nikech kama madho kong'o mang'eny onge riyo, kama madho kong'o mang'eny dhi interfere gi liver ma bende konyo mondo ugol toxins e del, dhi interfere gi kidney. Koro sama madho kong'o mang'eny bende bro keto mondo dendwa kik bed gi pi madwarore. Koro emo advice ni seche ma seasons kaka festive kama indi wakawa nyalo to avoid. To ka ok nyalre to punguza to levels manyalore mondo dendi obed gi hydration madwarore. Okang'e ni mano ne awinjo kanyo kang'e ni en daktari mane mano wacho. Kokeni intabo paro ni ne en mane ni kata ka pono ne chuno nyaki madhi ainya kidieny mag kong'o matek giwacho kacha ni hard drinks. To kinyalo modho i alternate gi pi. Imadho ti modho pi moro nyalo duoko teko ne chien mondo mi kik odonje e rembi ahinya moingo kimadhi amadha lelo. Okang'e adira man kanyo kata kamano ibro lero nwa daktari. Wach mogik minyalo weyo wagodo kotinde kod weche mag pi ai diere ma wantiere ni kata tips
mag modho pi mang'eny. Nisewacho ni kik ichake dakika mogik chake kogwena. Kaito wach tip machielo ni wacho kacha ni nyalo chamo chiemo mamoko kaka afwoto, watermelon, alode mamoko kaka cucumber. Tip machielo ni wacho ni nyalo madhe e yore mopogore opogore kaka nyuka, soup kachiel kod chak. Tip machielo en ni bed gi chupa moro miwuotho godo. To kata ka chupa miwuotho godo kata mondo koro o encourage nikech samangi imodhe cha kitieke to irefile. To bedo gi target bende miketo nikech ng'eyo ni pigno en ngimani. Dendi en over 60 to 70% water. Manyiso ni onge gimoro amora matimore del malong'o ma ok oyudo pi. Chakre digestion, chakre organs, chakre joints, chakre ngozi, nyaka kata mana wangwa. Koro bed gi plan mar modho pi, inyalo wuotho gi chupa ni moro, bed gi accountability partner. Inse ni kawuono ise modho pi adiambia modho. Koro ubedo encourage nikech sama ok modho pi mang'eny, nyalo kata mana yudo ni koro ithiedho tuoche moko ma nengo gi tek thiedho kaka dialysis. Nyalo inyo kidneys, bedo kidney stones mabe lit ahinya nikech kidney stones biro ka lach obedo concentrated, koro droplets obedo kod minerals mabedo dropped mabedo deposited mabedo stones go koro minerals go ber ka pi flash gi out. Koro ka winjo na ko bedo ka modho pi kiki feel guilty, kiki ne rach mora inyalo chako sani kendo inyalo chako mos chako go kinyi samora mi bilo chiemo moro to parni be ise modho pi before the meal or after the meal. To mano bro konyi mondo ka godhiambo chopo to glasses mosiko wacho ni 2 liters kata glasses 8 to 12 gi imbi bro yudo ka ise chopo gi. Ka wacho ni ngima en mwandu. Wach mogik Dr. Phoebe. Awacho ni wachamuro lemo gi alode to modh pi nikech ngima en mwandu kendo pi modho bro konyi mondo processes my del obed maber kendo pi modho bro konyi mondo kata mana ngozi ni gi appearance mari onen maber. Poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye namba ni mar simu kiye. Erokamano inya 0721 968215 wantiere Russia Hospital next to kamoro mlongo ni Hospice Plaza. Erokamano nya Dr. Phoebe. Amor mar bedo kodi akwayo ni hawi maber diere mag nyasi pi glasses 12 odiechieng' kodiechieng'. Watermelon na foto bendo wakete ye kanyo kod cucumber. Erokamano nya asante sana. Ageno ni puonjori ageno ni yae godo yae gachela riade kana puonjora mang'eny mokalo. Wach mar modho pi seche molewo gotieno no dhi ketho nindo to seche moseketho nindo bro kelo ni weche mang'eny mokalo nikech ichiwo kiol ok inyal tiyo tijeni bro kelo ni weche mag obesity kachiel kod gik makamago miyo tem seche kaka ichiemo makare pi bendi modho makare. Erokamano makende ne jogo picha mawalea, erokamano makende Karuga, erokamano mathoth ne director na Philip Ochieng kachiel kod producer na Papecho Koth. Erokamano mathoth nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.